nyanya yake alijua kwamba mtoto amelala usingizi. Akamchukua, akamtoa nguo, akambadilisha, akamlaza kwa kitanda. Lakini vile mwili yake ilikuwa, akakuja kugundua baadaye kwamba mtoto alikuwa ameaga. Achich ma itudo kod nek mar nyithindo game jopinyo ma obila ma owango kaka machielo obila ma Kisii nono nek mar nyathi ma okwany ka ode ot e kar dak ma Kamabundu. Invite the residents of Kericho County to consider and pursue a constitutional petition for the dissolution of a county government under Article 192 of the Constitution of Kenya. Gavana mar kaunti ma Kericho Eric Mutai koro bwogo jiwo jopiny owo oko sirikand kaunti no e bwo chik. Kape sirikal moyor mar capitation cha emokuongo nodeko maskunde moko nolor chon nikech kata chiemo man nyithindo cha monge nikech kata mana subordinates moko no ochulo. Koro sani nyisogi ni kata mana training mar sirikal ni jo principals ema dhi chulo. Magi moko nya yie as Kuppet. Jopuonj mag Kuppet ose okang' mar juogo gi pesa kaka chudo ne tiegruok ma imiyogi mar CBE. Machiegni nyakoro mogi weche manyien mag Kagi Kacha biro ne achiel kachiel kokalo Mogi TV. Nyinga en George Bati. Nyakoro mogi weche madonjo en ni kalapapla moro mar kambi mar Amref manoting'o ji 4 olwar apoya nono e alwora ma Githurai kaunti ma Kiambu. Nyaka gie sani chenro mag reso kata temo reso joma ne nitiere kalapapla no dhi nyime, kendo nyakwara mogi gie thuolo ni apisa mag obila, apisa mag jolweny kaachiel kod jogo mawuok e bede migepe matayo chenro mag reso oganda dhi nyime e alworano gi temo reso jogo mane nitiere ei ndegeno. Ndegeno wachore ni oting'o ji 4 nyakwara mogi e kinde ma olwar apoya nono, ka oyangi ni en ndege mar kambi mar Amref. Nyakwara mogi wach matucho en ni ndege moro mar kambi mar Amref olwar apoya nono e alwora ma Githurai e kaunti ma Kiambu. Ka ndege no ler ma wayudo en ni ne en kod ji 4 e iye. Nyaka gie sani chenro mag temo reso oganda mane ni e ndege no dhi nyime ka itayo kod jolweny, apisa mag obila kod bede migepe mamoko ma tayo chenro mag reso oganda. Mathoth wabiro medo kelo ni kaka wamedo yudo report ka masira makamano timore alwora ma Githurai e kaunti ma Kiambu. Pur waketo wang'wa nyakora mogi kaditiere mora mabiro tucho kata ler mabiro medo yudo kautende kod masira mar ndege molwar apoya nono alwora ma Githurai e kaunti ma Kiambu. Ndege mar kambi mar Amref ne nigi ji 4 iye. Wabiro medo ler mathoth mag weche madonjo gi thuolo ni mana ka wachako weche manyien mag Kagi Kacha. Ka wadhi nyime ni jago moro ma Ichich ni osebedo ka timo timbene kigwenge mag Gemiala e kaunti ma Siaya ondhi gi jopiny mane opong' kod mirima e boma ma Yala okinyi ma kawuono bang' kane giyudhe lwet obila manosemake kar dak ma Kibose kaunti ma Kisumu tieno manyoro. Nyomake bang' kane ofwenyore ni ne orendore ni omanyo tij kwath kaka yor kwepo meko mar obila kuom dweche 2 mokadho. Jalup komanda mar obila ma Gemiala Charles Wafula oyango ni jopiny nomayo gi jagono e kinde mane giwuok kode e tesend obila kane oterogi mondo omany jowetene mamoko magisebedo ka gitimo timbego. Jopiny bende nobwogo wang'o nyamburko mar obila, gino manochuno obila mondo we jagono e lwet jopiny. Tumemshika Kibose huko hideout, so mleta Papa station, lakini wakati tumetoka na yeye kuna information alikuwa ametupatia leading information, lakini sio wananchi wamepata information na tumepata na wananchi wengi sana wamefunga barabara, so wametu confront. Sasa hatukuwa na namna, wamemtoa na mobbing justice take place, wamemuua na kuagiza moto. Sasa hatuna namna, unajua ikifika hapo kiwango kama hiyo hatuna namna. Tulikuwa tunaenda kwa tuangalia kuna mtu ametu information ambaye tupatia kupatana hii mauaji alikuwa anafanya. So tukifika tuko barabara wametu confront. Tumekuwa confront na watu wengi sana. Sasa wanataka kuchoma gari na nini, wanataka kuona hiyo suspect mambo yake imeisha. Obila e kaunti ma Kisii kaachiel kod okwach kich osechako timo nonro bang' nyathi ma jahigni 3 manowe gi jatich e ot oyud ka odema onegi e kar dak ma Kamabundu e kaunti ma Kisii. Kaluwore kod Austin memba ma en jalup ruoth e gweng' makono, owacho ni nyathino mong'ere kaka Moses Mokua
noyudi konegi kendo apisas magarita e alworano ne ochopo kanyo mar rango ringre. Gie sani ringre nyathino osetere kar kano ringre ma Kisii. Nilipigiwa simu nikaambiwa mtoto amepewa mpira nikuje nyumbani. Nikuje nikapata ambacho kimefanyika leo ni kitendo cha aibu na ni kitendo cha kishetani, kwa sababu mtoto ambaye ni wa miaka 3 anapopatikana amenyongwa na ni mchana ni kitu ambacho kinatushangaza. Kwa hivyo ningeomba tu kwamba tafadhali wale ambao tunaishi katika jamii tujue kwamba watoto ni watoto ambao ni baraka kwetu. Hata kama mtoto labda amekukosea, usichukue hatua kama hiyo ya kumwadhibu ama kumnyonga mtoto. It's a shameful thing. It's a satanic thing. Mwendo wa saa 7:30 nilipokea simu kwamba kuna mtoto ameaga. Wakati nilifika katika boma ya mzee Mokua, nilipata kweli kuna mtoto amelala, na inasemekana kwamba mtoto alikuwa sawa asubuhi, akapewa chakula, akaenda kutembea. Sasa wakati nyanya yake alirudi, ambaye alikuwa ameachwa na mtoto, akapata kuna mtoto, akaanza kumtafuta. Baada ya kumtafuta kwa muda, kurudi kwa nyumba akapata mtoto ameketi karibu na mtungi na ni kama amelala usingizi. Sasa mama nyanya yake alijua kwamba mtoto amelala usingizi. Akamchukua, akamtoa nguo, akambadilisha, akamlaza kwa kitanda. Lakini vile mwili yake ilikuwa, akakuja kugundua baadaye kwamba mtoto alikuwa ameaga. Jatend piny Kenya William Ruto osingone joriembo mag boda mapacho kalwasi makare mar timo tijgi kowuoye kar jot mare matend piny Kenya kama obede gi romo kod jotend joriemb boda. Bende olero ni sirikand Kenya Kwanza geto ting'o malo kendo bero ohand jo boda kaachiel kod mama mboga kaluwore kod singo mane gichiwo e kinde mag kampen motelo ne yiero mag 2022. Kama kuna kiongozi, and I say this without fear of any contradiction, kama kuna kiongozi ambaye amefanya harambee, amesimama na bodaboda, hakuna kiongozi ananishinda katika taifa letu la Kenya. Niliinua wanabodaboda mpaka wakakuwa ndani ya conversation ya uchaguzi, si ndio? Katika uchaguzi iliyopita, grupu mbili zilikuwa katikati ya mambo ya uchaguzi, bodaboda na mama mboga. Na ndio leo hakuna mtu anaweza kutishia biashara ya wanabodaboda. Maneni jalup jatend piny Rigathi Gachagua oseyo sirikal kuom wacho ni medo tiyo gi teko marach e pacho ka oloso boma ma Kansas City e piny mar Amerika. Gachagua wacho ni obila ma Kenya osetigo do marach e temo thiro ratiro mag oganda to kod jotelo maketo sirikal tesre. Owacho ni mago gin moko kuom gigo ma omiyo tend piny Amerika koro nono winjruok mare kod piny Kenya. The evidence is everywhere, and you must be held to account. In fact, the other day when I was here, I was with some senior American leaders last Sunday, and we were watching live a meeting taking place in Murang'a, where policemen were beating leaders and they were protecting armed goons. And these American leaders could not believe that it is possible for policemen to attack civilians. They could not believe it. They could not believe that policemen can escort gangs to beat civilian population. William Ruto, that evidence is here in America. And there is no way you can run away from it. And those things will come to light. Governor mar County ma Kericho Eric Mutai koro bogo woyo sirikal mar county no kokalo kuom kawo sei kowuok kuom oganda ma e county ma Kericho, kendo chwalo ne jatend piny William Ruto mondo mibag yiero manyien mag MCAs e county no. Owuoyo gi jofwambo odiochieng' ma kawuono e apisi mare, oseyo speaker mar county no Patrick Mutai mowacho ni machwalo nyinge ne duol ma kedo kod mibadhi e pacho ka EACC mondo timne nonro ma biro bang' MCAs ma e county ma Kericho chako twak ewi paro mag to thicho oko gavana no e apisi
iwiseyo kuom tiyo marach gi omenda maromo $86 million ma giwacho ni olal e kaunti no. Signatures were collected, MCAs were forced to sign. Those who does not sign have been de-whiffed from their committees. I give an example of the Honorable Kimarus of Gishara Ward, who, because of refusing to stand up to the dictatorship and the aristocracy of Patrick Mutai, yesterday he was removed as the chair of roads, and today he was removed from being a member of the House Business Committee. I therefore officially invite the residents of Kericho County to consider and pursue a constitutional petition for the dissolution of a county government under Article 192 of the Constitution of Kenya. Let us no longer be just to function. Tomorrow, we will begin collecting signatures across the county to dissolve the county and petition the president to petition the county government of Kericho, and then we go back for fresh elections and let the people decide. We will not continue like this. We will not be hostage. Migao mar lebo kokalo kuom bad migao marango chal mag jodongo pacho ka ogolo omenda maromo $4.6 mabiro konyo jo Kenya maromo $1.1 man kod pek kendo dak e kuonde mongore kokalo kuom chenro mar chwalo kony mar omenda mar Inua Jamii mageto konyo jodongo, kiye kod jogo mong'ol e kind oganda mamoko maonge kod nyalo. Kowuoyo e kinde romo ma obagi Nairobi, jagoro mongirore migao no Joseph Motari oyango ni omenda go gin mag dwe mar 6 kama ng'ato ka ng'ato biro yudo omenda maromo $4,000. Omenda ma ichiwo dwe ka dwe en $2,000. The Ministry of Labour and Social Protection, through the State Department for Social Protection and Senior Citizen Affairs, has today reached Kenya shillings 4,607,668,000. That is 4.6 billion for payment to 1.1 older persons and persons living with severe disabilities enrolled in the Inua Jamii cash transfer program. The disbursement covers the stipends for both the June and July 2025 payment cycle. Each beneficiary will receive, of course, 4,000, this being an arrears of from June to July, representing 2,000 per month for the 2 months. Payments commenced today. The Inua Jamii Cash Transfer Program aims to alleviate poverty and promote the well-being of society's most vulnerable members. Riwruok mar jopuonj mag sekondar Kupeto chiwo siem ne migao mar somo bang' lipot wuok ni moko kuom apisas mag migao mar somo nono kata kono jotend sikunde mondo ochul omenda mar mag CBE. Jafwambo marwa Jojuma nigi ler mathoth ewi wach makamano. Maoto na chakruok mar tiegruok mar jopuonj mag sekondar e somono mag competency based education kata CBE machake tarik 11 nyaka tarik 15 madweni e kaunti ma Migori. Riwruok no mar jopuonj sekondar the Kenya Union of Post Primary Education Kupet owuok tung' mosuo kod migao mar somo bang' lipot pilore ni jotend sikunde okon mondo koro golo omenda maromo $500 kuom japuonj ka japuonj kaachiel kod omenda maromo $100 ma ichulo dichiel kuom japuonj ka japuonj ma idhi tigo e nyiewo gigo mag somo e kinde tiegruok ni. Walk maduong' kabisa kaka jopuonj ma Migori County kwa neno ka sub county directors wa moko wacho ni pesa mar retooling mar government ni pok obiro. Ni koro retooling idhi tim gi skunde kendo ginyiso principals mag skunde ni ogol pesa ma jopuonj dhi get training ma jopuonj dhi chamo kuro. Kupeto wacho ni ote machok ma ore simu ne moko jotend sikunde kuom apisas e migao no mar somo olero ni omenda maromo $500 ma ichulo odiechieng' ka odiechieng' idhi mi sikunde kama itime tiegruok ni mondo koro tigo ne sikunde ka okalo kuom ten sikunde kama tiegruok mar somogi kod itimo. Jagoro mar riwruok mar jopuonj Kupete kaunti ma Migori Samuel Orwaje Solo okono jotend sikunde mondo koro kik gol omenda moro amora
kawacho ni tiegruok ma jopuonj e chenro mar somo mar CBE en ting' mar piny owacho. Wapenjo sani akanye ka sirikal nyocha osigolo pesa ni ma country wide wang'eyo ni retooling idhi tim mar senior secondary school teachers kendo chakore juma manyien. Ang'o momiyo sub county directors magwa ma Migori nyiso skunde ni ogol pesa, gidhi golo pesa ni kanye? Ka pes sirikal moyor mar capitation cha emokwongo nodeko ma skunde moko nolor chon nikech kata chiemo ma nyithindo chamo onge, nikech kata mana subordinates moko ne ok ochul. Koro sani nyisogi ni kata mana training mar sirikal ne jo principals ema dhi chulo. Magi moko wanya yie as Kuppet. Ma en osiko kanyo mamoko mar rwako ma jopuonj Kuppet mane wanie omenda mar tiego jopuonj e somo no mar CBE ne oseket tenge kendo piny owacho nyaka golo omenda no. Japuonj is one person minyiso ni mondo okaw thuolone. Thuoloni biro kawo mana ka nitie gima iyude bang' mano. Japuonj onego wuoth ka aode kadhi e retooling ni, koro dwaro transport. Japuonj nyaka chieng' maber. Koro principal minyiso mondo gol pesa nie. Noloro kata sikul chon nikech nonge gi pesa. Koro odhi golo pesa kanye sani? Giwacho ni piny owacho chung' chenro mar tiego jopuonj ponono ni ok giikore mar golo pesa mar siro tiegruok ni. Wadwaro ni mondo sirikal ka onge pesa to girit nyaka pesa no bi mondo retooling no tim. Onge emergency. Nyithindo biro in January ka ok giikore ni pesa pok ogol to giriti. Ok wabi keto chandruok machalo kama e wi skunde kendo. Wadagi kaka jo Kuppet kendo wawacho ni kik principal mora mora gol pesa. Bende sama jopuonj bedo trained, wach mar tero jopuonjwa e sikunde e desk. Government departments moko kelo training kuonde mabeyo and mane mamiyo kata japuonj moral ma training. Kuppet bende dwaro mondo ko tiegruok mar jopuonj e somo no mar CBE otime lwasi makare kendo time e yono mowinjore. Gindala bich kende ok wapar ka ndala bich gi oromo to nikech wadwaro mondo wambe wang'e gima timore e retooling ka wayie ni mondo wadhiye to ok wabidhi kaka giparono. Ok wabidhi gi kech be ok wabidhi ko onge pesa. Sani jopuonj ni holiday kendo gini miechgi nyaka gidowuog mana ka sirikal osenyisogi ni pesa nitie ibiro migi allowances kaka imiyo jomoko. One prepared kaka jopuonj me senior secondary mondo wa handle curriculum manyien ni. To retooling ni nyaka kel enough training ne jopuonjwa. Director Commission mucho ndiko jopuonj, the Teacher Service Commission, e bade ma Migori, kata kamano odagi chiwo duoko. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nakora mogi kapok watieko daher mana mondo mianyisi ne jagoro mogiro e migawo mar arita mapacho ka Dr. Raymond Omolo timo twaka kwayo johera mag adhula mondo obed gi chandruok e kinde mag notuke mag CHAN ma bang' weche nyocha ne owuok kata tungni nyocha ne owuok e kinde tugo mokwongo mar Harambee Stars kama ne johera mag Harambee Stars muomore ka donjo e pap ma omiyo koro chwad Kenya Fai maromo siling milion 2.5. Dr. Raymond Omolo timo twak kawuono kowacho ni ma nyalo kelo pek kopo ni chandruok ma kamano ok obet nikech Kenya bende koro geto weche mag bago tuke ma higa 2027 tuke mag AFCON ma gibiro bago e kind pinje Afrika ma ugwe moting'o Tanzania, Kenya kaachiel kod Uganda. Koro en kwayo mabende ogol kod jagoro mogire e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo. Nyakwara mogi Harambee Stars biro tugo kod Angola otieno ma kawuono kochakore saa 1. Wakwayo chandruok mana kaka okwa kod Dr. Raymond Omolo ka okwayo johera mondo nyise nyadhi mar pako Harambee to mana gi kwe. Omiyo wabro medo mi lipode gi e weche manyien mabiro. Gikini to we walor ka gi kacha gi kanyo. Nyinga en George Bati, oriti masane.